jadolo mag ringre Shakahola nyakwar mga jwang ringre japaro kunye liete ma Shakahola kajimo kadeko resie bunguno kama chenro mar menyo podhi nyime. Kanoloso gi jofwambo, kamishna makadho nam chumbi roda onyancha wacho ni kuom ringre apargo ariyo kuomgi gen nyithindo. Ka jafwambo marwa Simfroso kinda lero ji mamoko 610 to pok oyudi nyaka sani. Visas kod jokanyo mamoko monywako ne reso ji kod manyo ringre liete manie bungu ma Shakahola noduogo tij reso oganda kawuono tok yweyo mar ndalo 2. E chenro ma kawuono ringre ji 10 okunye puodhono kariyo kuomgi gin ringre nyithindo ma ochwalo kwan ringre duto ma osegole liete nyaka 211. The forensic team has managed to exhume 10 bodies today. Our desk of missing persons or those who are reporting their loved ones has not increased. We still remain at 610. Kalore kod Commissioner makadho nam chumbi roda onyancha apedha makawuono reso joma chuo moko 3 kapod ngima. The search and rescue team managed to rescue 3 men, 3 male adults, unfortunately in critical condition, and they have been taken to Malindi Sub-County Hospital for stabilization. Obila bendo ndhiyo jomoko 4 mitudo kod ketho mar konyo jadolo Paul Mackenzie e iko ji e bunguni. We've had 4 arrests and they are all male and in custody, assisting the investigation team with investigations. To elimbe marwe karot moro ma yangoreni mar jadolo Paul Mackenzie mane otiyogo e kinde mane olimo jo kanisa ne jikoni kod ranyisi ni tedo osebedo kadhi nyime. Ka chich nitie ni dibed ni jadolo no to ne iloso ne chiemo ka jolemo mag din mare to tweyo. Ilaro mar odno bende nitie dag pi moro ma bende nenore kama ne jadolo Mackenzie tiyogo kane olimo jolemo mage. Kata kamano kar jolemo go to ni kod picha mopogore. Dwe achiel nyaka ne chenro mar reso oganda kod kunyo liete ma Shakahola chakre, piny owacho podoniano isoko e bunguno kimanyo oganda ma pod ichich ni nyalo bedo ni nitiere iye kanyo. Simfroso kinda, Ramogi TV. Kwa kadna mchumbi ateri nyake kaunti ma Migori nyakwar mga jwang